Nyakorongo jogi kinde mosekalo wasekelo ni pok mano mar glase mabende ing'ado titiyo godo kaka okombe kata mana glas mar pi. Okinga kawuono en pok mabende biro bedo ka kelo ni, kata kamano en pok mopogore mana ka chenro iluongo. En glas kuom ranyisi manyalo bedo glas mar soda kata mana mar kuong nyakorongo jwanga mong'ad makare, ineno kanyo ong'ade kaka glas to bende ineno kata mana flowers moket kuomego. Mane pok mabende daro menyo okiny makawuono. Bende bada makor kachama mane en chupa mano mar wine moro, achiel kuom wine mabende iuso e dukni pachoka nyakorongo jwanga mabende ong'adi tineno kanyo kaka olose majaber minyalo tiyo godo kaka flavis, minyalo kete maupi moro mar mondo idus godo odi. To kineno kaka rangi mowiche mar gold ni en spray mano mar rangi duto te mabende rawera moro e gwenge gi mag Oruba e kaunti ma Migori osebedo katimo yiena mar mondo mi arwake e chenro mar pok opogore. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Nyingi ng'a iya kanye? Machiegni oro. Nyinga iluongo ni Nixton Ambiche, an jadak Oruba kendi to ae gwenge mag Siaya na constituency assemble location gweng mong'ielo. Erokamano ne Nixon. To Nixon ang'eni kinde moko sekalo pok waseloso kodi. Ting'eni po chenro mar pok opogore. Onagi nitiere koda pok. Nitiere achiel kuom rowere mabende wasetimo pok mare mano mar ng'ado glasses. Kaka imba neno kaka ing'ade. En pok mopogore opogore. To inaneno ka koro idhi okang' mamalo manyaka aneno kiwicho rangi. Kuom nyiso mana nondi Nixon pok mare ni chako karang'. Pok mar glass nindi machako higa 2022. Noyudo ka dwaro tich manyalo timo mabathe manyalo miya pesa nikech kana wuotho ka tich edo ka nitiere chupni mang'eny mowite yo mano kana nitiere Meru ema from there nadhi atimo ga research e mbui to gigwa mag mbui gi iyudo ka gimoro nitiere moko ming'ado ga nyisi koro kitemo to kuom maber koro samoro chuni nitimo mistakes te mang'ano notimo mondo yud the right thing mondo be nitimo koro mana kasebedo katimo ga to kaseloso kama endi to nitiere joma koro auso ni samoro atingo mang'eny kata 50 tawuotho go iro familia madwa kawo ng'ato kawo 12 ng'ato kawo 6 kamano nitiere restaurant moro ng'isoni awodoro gi 100 koro kamano samoro kamano to miyaga motivation kabisa nikech koro gimoro manyalo timo manyalo medo na yuto na mapile. Ting'eni mar mondo be ng'ato ng'ad glese malokre kata kaka mag modho kama ok en tich mayot. Akene en gima ng'ato nopuonji notang'o ni koso do bedo nang'o mar ng'ado kapok wachopo kata mana mar goro. Ok en gima ng'ato nopuonja but nasebedo ka timo ga research online. Alafu sipe man go dan gi wuoyi miluongo ni Brian mabende timo usani koro wajariwre ga paro ni gini katime kama to nyalo bedo wuok machal nade. Koro mariwo paro no timedo gi research mitimo e mbui tidoga gi mitimo no dhi maber kabisa. Yes. To kar goro ka to koro itimo nade? Koro kar goro ka endi koro mokwongo nyaka bed ni ing'e goro en gi mich mar goro neno ma kia goro tinyalo timo practice koro keto gine mondo bed e glass kama endi koro natimo research mageno gini anyalo tiyo gi materials mane nitiere mang'eny ma bende itiyo gi chemicals lakini chemicals go ido gi tek nawach na nyiewo mana machine ma na order China ma bende atiyo go e yore mar engraving otimo gik mang'eny kabisa. Yes. To ng'ado chupa ing'ado ga ng'ang'en dito te nyalo ibedo kilero ni nyakorongo jwang bende. Koro chupa ni nitie the normal glass kata mar window panes cha ema wadhi design. Koro king'iyo kaendi ma koro ming'ado go glasses ma squared tidani diamond kata ni i just bor mar glass midwaro tikete kaendi onego bed ni sami keto gini kama ndi tiware sami iwa kama ndi to diketo nitie yo moro modhi goro moriere. Koro sami timo gini nyaka make sure ni line no gore ma moriere kabisa nikech glass ko gore mobam to bro ng'adre mobam kama nero. To ka ni glass ma round to wanyalo tiyo gi maendi. Koro gimi kete kama ndi tikete piny nyalo nyoni maber moko chapni. Koro sami runde kama ndi to nitiere diamond kata ma ang'na nyisu bang'e. Nitiere glasses ma very thick ma en kati team scoring miket line of weakness no to konyal chot. Koro gimitimo ne en ng'ada gi grinder mochodi. Koro grinder ni endi nitiere disc mandi disc molos ki diamond koro disc wanyawo ga China koro ne keta line kumidwa ni ing'ad nendo aminyalo ng'ade gi malo ti grinder to dok piny level midwaro koro mage yore mitiyo godo to sama oseketo line mar weakness nendo to koro ne ben watere mach lakini ka en gi machine mar blade mobedo fitted maber you don't need gik mokaila gi endi nena gimitere machine to ng'ade koyore gi pi koro yore ming'ado go to nitie mang'eny kabisa lakini matiyo go ni at least nyalo so glasses mang'eny. Manyiso ni glass ni ema samoro nogulo ma do no ka kiti yodwa cha. Koro glass ni ema endi koro en maendi to odhi ong'ade
alafu timne spray paint. Koro spray paint inyalo kata ndiko medo mandishi kanyo, nitie gik monego bed ni print, nitiere machine miluongo ni plotter, inyalo tiyo godo to iketo sticker ing'ado ni tiketo kaendi, iketo go image, koro image ama mandishi gima ng'ato dwaro. Inyalo kata ndiko ni home sweet home, gik mang'eny. Magi kiseloso to iuso koso bedo nade? Koro madongo gi to kaseloso nitie joma nigi maloso ga flower vase mang'eny. Koro inyalo biro ira ni wan gi chupni to ok wanyal ng'ado, koro ng'adno chupa gi mondo winjre ni chupa ka chupa ichajo pesa di. Koro lore inyalo ng'ado negi ti spray, inyalo ng'ado negi timiyogi ma gidhi ng'iyo kaka gi spray mbele kuro. Nitie chupa ma already nigi kala ka koro maendi en ng'ada to kitime nadi onge kala mimedo. En kaka koro aila ni endi inyalo keto ne flower ma fresh tiolo pi matin e iye sama en gi sherehe kaka koro arus gik moko aila gendo. Koro kosepo godhiambo tipuko odiochieng' machielo yudo gitiyo kode, kata mana moko gi endi pod inyalo olo piegi. Inyalo nyiewo flower, nitie flower miuso mar plastic ma iloso e pinje maoko, nyalo nyiewo tikete iye kaendi, koro se ken complete, koro beche dhi bedo malo kabisa. Thothne kini customers magi gin ng'a gini Nixon? Okay, customers maga thoro ga bedo joma tiyo godo, koro kokalo gima tiyo godo iuso ne ng'ato bedo neno gine ode. Koro from there nitiere ga referrals, iyudo ka ng'ato onyiso wadgi otimo nadi, omiyo namba ni, koro gochoni. Moko bende nitiere ma ayude mbui, koro ng'ato ng'isi mani gima kama naneno tiuso pesa di, inyalo oro na Nairobi, koro ng'iyo kiero ka in mabor tinyalo loso gosipni mantiere branch machielo, kaka koro branch osipna ni Nairobi to dhi Siaya, Nairobi Siaya Kisumu. Koro ka ok anyal timo tapas ne kocha mondo timne nadi mondo otim. Higni gin adek chakre higa mar 2022 chakre ni chak pok makama. Ing'iso ber gi achiedh nade ma bende pok makama osekeloni? Okay, achiedh nade mokwongo moyudo ga idwa ng'ato samoro miyi glasses, idwa ni ng'ato miyi glasses 10. Kuma glass 10 gi nitie moko madhi kethre, gidhi crack marach sama ichodogi. Koro mano nyiso ni kwano ma in go cha timre nadi osekethre. Koro chuni ni mondo sama ng'ato nigi glass ng'isi ni kelna medna kata adek moko e wiye ma kokethre tinyalo timre nadi, tinyalo chopo namba modwaro cha podi. Machielo glass ni nitie samoro ma bende ng'injo nyalo lwar piny sama iwuotho ma ng'adi, ama nyalo donje nanga kikia matindo kabisa. Koro sama ng'iluokri tiwinjo ka dendi nitie ka dendi lit. Koro challenges nitie mang'eny. Machielo nitiere glasses mantiere chiro sani miuso. Glasses miuso gi bechgi already ji oseng'eyo, koro ng'ato kikompea gi mitimo ni to ineno mana ka koni macha manyiewo ga siling 75. To koro mari idwa uso siling 100 kama 250 ama 500 kapo ni timo engraving, oneno ka koro ni malo. Koro mana achiel kuom gik machandoga. Sami kelo gimoro ng'ato en gi paro mar glass tu ma chupa mikwanyio, paro mar usani mitimo neno en okone. Koro yudo ka samoro mondo convince bedo matek, lakini nitie ji achiel ma appreciate kendo ginyiewo e bei mowinjro. Manyiso nyalo kata mana golo set kata mana mar glasses 4-6 kama. Glass anyalo golo kar midwaro. Kata idwa ma glasses 1,000 nisani amiwa miya 2 weeks wadhi loso ni glasses 6,000. Kapok nyiso tich mitimo, akedho jok ma daher glasses makama, jok ma daher mar mondo mipuonj gi engraving, ng'ado glass e kido mamoko, akedho ginyalo yudi nade? Okay, ne ng'ama dwaro mondo opuonje to chenro no pod ok obedo maber nikech kalore gi dich na mar tich. Ng'eni tijni nyaka koro ibed gi biashara kumoro miyaw to we jomoko manage mondo ibed gi more time. Koro gi sani to pod ok an gi thuolo ahinya, lakini partner na nyalo timo training maber. Koro en mana winjruok. Ni training timo kanyo to wayudi nang'. Koro ne joma nyalo dwaro unyalo gochona tabro miyo referral kuma onego bed ni udhi mondo timnu training. Yes. Donge miyo gi namba? Koro namba na mar simo kidwara en 07 23 72 86 88. Social space mara wan gi Facebook, atiyo gi nying mar Nixon Ambiche. Wan kod TikTok, atiyo gi Ultimate Art Store _Migori. Wan gi account machielo man Ultimate Art Store _Nairobi. Mabedo manage gi partner na motiyo godo. To bende nengo, ing'eni bende ber ka ji ng'eyo nengo, nikech moro chani secho ni chirni bende samoro ka ji odhiye to ka giyudo glasses mamoko ka koro ok gine kata network motimo. Nengo ringo nade? Nikech aneno ka mwandu ber, aneno flab pogore kae. Okay. Koro glass ni ka entiere plain kama endi, maonge engraving motimne,
wause ga siling 100 gi sani nikech pod en kampuni madongo. To sama osetim ne engraving kamaendi kata koro nyaka to koro iwinjre gi client ni engraving no ne en involving marom nadi sama ni time mamiyo koro bei dhi bedo malo. Koro mano pogruok nitiere. Koro kotimo engraving inyalo chako from 150 shillings kadhi mbele. Mano glass achiel. 150 250 ng'ato nyalo kelo customize image modwaro ni iketne kata mana logo mar kampuni. Odwani iket gi logo achiel makata ka glass olal tiyudo yo mayot. Koro mano bei koro dhi malo. Koro the maximum also ga siling 500 kaponi timo engraving mang'eny to glass be duong'. Kama na nikech Nixon okiny makawuono wang'iyo pok mano mar engraving pok mar goro glass nikech wana pile ka pile ka samoro nyiewo glass oko kata tinyiewo glass mosewir chuth flowers to samoro nyikoro mga jwango kene flowers go tikete machal nade momiyo okiny makawuono Nixon dwaro nyisowa kaka oketo. Aparo ni chakne gi tools mitiyo godo kata ka tools ng'eny ka. Okay, tools motimo go engraving wan ka endi gi hand rotary tool ma tiyo gi stima. Koro e dho gini en gini nyalo gol kama tiso tool tido gi loro maber. Magi koro e bits ma watiyo godo kwatimo engraving. Koro gipogre. Nitie madhogi dongo to nitie madhogi tindo. Koro samira timo engraving kida goro gimoro mathin kabisa tiketo ne madhogi thin kabisa. Ikawo gini tisoe machine. Koro onego bed ni iloke mondo sama itimo engraving kik tool wuogi ma go kata wang' ng'ato. Koro ma en milok go tools niendi. Koro ma endi is already and ready ma koro itimo na engraving. E picha motimo go engraving onego bed ni in gi picha e mind ni kida timo and free engraving ama kan ti picha ma ng'ato dwaro nyalo biro print to keloni. Koro picha ne meng'iyo titiyo godo. Koro process mar glass niendi wanyalo mana nyiso matin kako no bene watime. Koro tools gi nawacho ni magi tools ma koro itimo go scoring teneni keto yom more glass. Koro en laini. Koro ma endi watiyo gi square glasses but wadhi timo achiel mar the round glasses. Ma endi ema koro itiyo go the round glasses. Iketo glass ka glass kata oset kendi kidwaro ni gini glass obed marabora to gine migonyo tisudo chien. Kidwaro ni glass obed machiek tisore mbele ti ride maber. Dongo nyalo penjo ni gini en ang'o to nolose nade. Koro ma endi en fundi tang'ise ni gima kama ema dwaro to wakonyre kode to timna nade to losona. Koro mane onge go to nadhi tanyiewo adoya mamedo. Dong koro ikaw ting' makende mondo itaneni koro mga jwan nikech koro pok en loso to bende en timo kete tema donge koro thuolo en mari. Koro ma endi chupa marond madwaro ni mondo watimne scoring. Wadhi keto line mar weakness kwete gi board ma nyiso cha. Koro kapok atimne scoring onego bed ni iseto board nendo kaluwore gi height mar glass onego bed ni ng'ado. Koro onego bed ni gonye isegonye tisude chien. Koro kinde mang'eny wathoro ga keto laini board no kaluwore gi glass mosebedo ga kwang'ade mondo gibed e standard achiel. Koro wadhi tiyo gi level moseteno. Koro nyaka wadog waride kendo. Koro kwasetimo kamano to wabro tene korot mondo sama watimo scoring to kik ochapni. Koro wabo kawo chupani to keto kaendi. Kwasedie tirunde. Sama irunde no onego bed ni ogolo sauti moro mar gima dwarre. Koro ma wasemana tieko. Koro chupani wasetimo scoring. Koro onego bed ni wadhi ng'ade mondo chodi. Koro kapok wang'ade onego bed ni arwakre lewni ma kata buruko mako to bobedo ni ok waketho gik moko ahinya. To kata mana lewni kende doneno kin gi abuog rombe kati gi kofia gi agolo. Nitie gik monego bed ni watiyo ga. Koro dust mar glass nendo nyalo kelo ni tuoche kaka koro silicosis. En tuo mabiro gi buru mar poda mar glass cha olos gi silicon. Koro onego bed ni rwako mask wangi bo onego bed ni rito maber. Koro gisani wadhi dhi e workshop mondo wang'ad glass ni ekwatim engraving. Erokamano. Mana kumanya koro mga jwang Nixon osenyisi okang' ma koro wakawo bang' ma koro wadhi e store kama nowacho cha mar mondo mwane to bende Nixon aparo ni thuolo koro chopo manego beni koro rwako apron mondo kik ilela. Kamano. Mana kumanya koro mga jwang. Koro wasechopo e store koro wanyiso chupa ni kaka ing'ado king'iyo ka buno ka nitie laini mane waseketo. Koro wabro dhi e coil cha matiyo gi stima. Kosebiro e coil no endo to onego bed ni warundo gini e line mane wagoro cha.
Koro no beniru to kono beniru seche mang'eny kinde seche mang'eny to glass dhi mako lit mang'eny to gibedo odhi crack nyaka kuonde mokidwa. Koro pimo gino to mana gini pimo gi wiye onge tana moro motiyo godo to be lura gi lit mar kol niendi. Koro romo koro watere pi wanyume. Koro kosenyume kanyo to lady ose mana tieko. Koro kamera kobedo koro kosea kandi wabodhi smoothen edges negi king'iyo iye gi oko very rough nyalo ng'ado ng'ato kabisa. Koro no benwa smoothen iye modong' wabro dhi time machine kocha. Koro abiro rwako protective mag wang'a to kod mask mondo buru go wendo kik donje ng'wecha mondo kwa dhi mbele gi smoothen edges mag wiye mag glass kendo. Koro machine wase connect stima koro wakete mana on glass light gini revolution mar onyalo dhi up to 30,000 revolution per minute. Koro king'iyo kaendi onego bed ni speed mamalo mogik. Wadi smoothen edges mar gini to king'iyo karbon no ka ono pi koro pi ni berne omako buru bado dhi umi kaendi to sama itiyo gi pi ni bende tek mondo glass ok crack. Koro wadhi kocha koro wa machine command mo lock switch mare. Kini kodi maber lakini sani kimule okonyal ng'ado ng'ato unaona nikata kiliti kama ndio okonyal ng'ado kise smoothen to koro wane kaka igoro maua wiye. Yes. Koro gima wachoga mapkatieko sama gini sito kama kimule tibino kanti kuno moko ponti roughness matin lakini to koro nyalo timo gi lweti inyalo keto sandpaper ni ndi cylindrical shape tisa hiyo tibino kama ndi kata dai kareyo. Makoro kimule to gimara mara magwero lweti bedo maonge. Koro ma wasetieko koro wadhi mana timo engraving. Koro picha moyier wadhi goro nyabuko matin mochung' e tie yien. Goro wadhi goro wadhi timo goro ma hands free maonge sketch moro amora mitime. Koro machine kiyawo nti sauti mana kogol maximum speed. Wadhi koro goro maber. Koro nyaka hodi yien. Koro nyalo ng'eyo ok entiere. Koro kalore gi ma customer dwaro nyalo keto images ma complex kabisa manyalo kawi time mang'eny. Nikech demonstration kono na wayiero matin kama endi. Koro ma endi en yien to buko chunge tiende to kunyi chin kata ntiere gode gi chiu be ntiere kanyo. Winyo be ntiere kanyo moko ma adek matindo ntiere at distance. Koro en uruma kama no ero. Mana kama nya kwaro ngajon neno kanyo kaka Nixon osedusonwa glass. Nixon koro do chiko chenro ano kidusi makare kendo goro makare. Tuma wach mana nyan mana ma simple nikech nitang'no mana ranyisi kaka sibedo kitimo. Yes. En kit pok makare mabende timo dong tiegruok bende no chunya luga chiwo. Wanyalo chiwo tiegruok ntiere ng'ama nyalo timo training ambe kalo thuolo maber abuneno kaka nyalo yudo thuolo. Ero kama na kuom rwako wae ududu chimaka
kawuono mar nyiso kit pok ma bende temo. Mana manya korom ga John gikanyo ben makelo e giko mar chenro mar poko pogoro kin ma kawuono kapono ni tiyo koda glass ang'eni chutho thothne glese motiyo godo gin mago monyiew ma bende samoro los koda kembe koro magi en tij lwedo nyakorom ga Jwang momiyo wacho ni pok to pogore Nixon nyalo loso ni maua mora mora olemo mora mora kata mana le mora mora ma bende idwaro e glass ma bende gi dho ngere iluongo ni engraving mane kit pok manwa kilenu kini makawuono gino mara ni do puonja chelere dek ma bende nyalo kawe chenro marwa odiochieng' makawuono oritur masani warad kendo juma mabiro nyinga Sharon Ong'ao. Kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratile mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi.